Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okwayo obila mondo kaw chung' motegno mar rito ngimagi e sama imonjogi kod jonjore. Ka owuoyo e nyasi mar rapar obila mowito ngimagi e yor tich higani, Kindiki bende olando chuogo aguch omenda mabiro konyo familia mag apisas mowito ngimagi e sama gin e tich. Jaelieta miyowa mathoth. En nyasi mar ang'wen ma higa ka higa mane jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oteleno obila e rapar mar jowetegi 57 manowito ngimagi e kar tich higani. We are here to immortalize the memories of these men and women who have taken the final bow in acts of bravery and dedication in their respective services. Kata bed ni kwan maduong' mag obila ne owito ngimagi kalwero kod weche njore, wach mar kaka obila tiyo gi bunde nokelo to e kind jotelo. Even one officer going down through criminal fire is reason enough for us to review how we operate. Kindiki nonyiso obila mondo kik bed gi luoro e tiyo gi bunde e sama jonjore monjogi, gino mamiyo thothgi wito ngimagi. I am not going to wait until I lose more officers. So IG, DIGs, GSU commander, everybody, let's go out. Mae wach mane ojiw kod Inspector General mar obila Japhet Koome, mabende nokwedo joma seyo kaka obila tiyo gi bunde. Tukaambia tushike wengine, sijui alifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hoteli wanatupiwa bishare. Sasa njameni, officer ako kasi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa bishare, ako na bunduki. Njameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? Kindiki bende nonyiso Koome mondo ochuoga put mabende dhi neno kaka ichuogo aguch omenda makonyo familia obila mowito ngimagi e yor tich. To submit a report on how and on what framework we can establish a benevolent fund for the purpose for which I have stated. Within 30 days, I will need that report. Aput makama biro bedo gi jokanyo mawuoka obila mano National Police Service, obila mag jela, riwruok matayo tije obila, kanyakla koda migawo mar arita. Jaelieta, Ramogi TV.